Sani mane chal mane kama oganda wacho ni koro ochome mano kotenore kod weche giduto maga neno ni ji oyudo somo yo makare. Kanyo oonge, kama Peter wacho no oonge. In fact, sani eka koro ng'ata bro yudo opportunity mar dhi school kendo mar kawo course nikech sirikal chiwo scholarship ka pod in gi need help bende dhi chiwo help loan. Koro sani eko dhi bedo maber moloyo chon nikech ng'ato ka ng'ato ichopone kaluore gi dwaro mare mane wawacho ni means testing cha. Koro dakon mana oganda wa ni kik gibed joma chunygi gore, gidhi mondo giyier courses mondo gibed placed institutions, gikaw tiegruok kiny giger pinywa. Haya, iwacho ni kinego bende warang kama chielo bende ote mamero donjo karaka SMS na ria deka uchiela no konwa kanyo ni into inene yo machalo na dokinyi makawuone twak man godo janeno mano moro SMS wacho ni koro jogo moyudo C- to ginto koro gitimo nango. Iso wacho jo diploma dire karkacha duoke janeno ni okokono wanyinge oro no SMS kacha. C- qualify mondo ikaw diploma. To diploma programs go ng'eny sana. Ntie diploma programs e universities, ntie diploma programs e national polytechnics, ntie diploma programs